Ni jagoro maduong' mar riwruok mar COTU Francis Atwoli oseyo kweth josiasa mag Linda Mwananchi motelnegi kod seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ma okoni gin josiasa matindo ma onge kama ginyalo tere oganda jo Kenya. Atwoli moloso e kinde manoyuoro e nyasi mar alam kod choko omenda e kanisa mar St Francis Mawego e kar chung' od bura ma Karachuonyo. Okoni kweth mag Linda Mwananchi onge gi ajenda ne jo Kenya. Bende oseyo mane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kuom siko ledho ni en kod jogene e sirikal mamiye maling'ling'. Na kwa vile wanasema uongo, wanamsingizia Raila. Hawa haswa huyu kijana anaitwa Sifuna, yeye ndiye aliandika agreement ya mkataba kati ya chama cha ODM na chama cha UDA. Leo hii amepatiwa hela chache na watu wengine wa kugawa jamii ya Kibaluya. Anasema yeye ana spirit ya Raila. Mimi nataka kuambia ni watoto wadogo sana. Ndio kasi ya vijana ni kulinda nchi, lakini sio uongozi. Vijana ni kuingia kwa majeshi, kwa polisi walinde nchi na wasituambie wanataka kuwa viongozi. Tutaonyesha kilichomfanya punda asimee pembe. Gachagua mwenyewe anataka kiti, atawacha mtu mwingine achukue hiyo kiti. Hata watu wa polisi muwe careful, don't give Gachagua information because he misuses that information. It's a fact that this region you believe in certain things, and when it comes to issue of two term, there is no compromise. Is that correct?